Onyulo? Ang'o mane ywago nyoro? Nyoro? Nyoro godhiambo. Nyoro godhiambo to naywak diriyo. Kwa hiyo inena mane? Ninena saji, che duka kacha. Bwana nyoro bwana naywago gimo. Ato be mafuoga naywago hera. Ang'o mane otimore gi hera? Bwana mamsio vile bwana jiwinjo mateka hera. Bwana nyiri nigi tabia moro bwana. Tadiera ang'o matimore ni nyiri no bwana. Koso gino timore ne joma chuo. Nade? Gimoro marach bwana, koso en jachien bwana. Ni jachien sani odhi obedo kuom nyithindo manyiri gi. Ni nyithindo manyiri olokore wako tete bwana mag si. Gin wakora. Kata kidhi kode club bwana en ng'at samoro kata nuchu seche korugo bwana mowacho kaka bwana Furado to obiro miyi ndeyo donge. Useyie. Koro bwana Murado kode ni bwana nyako koro kolokore mkora osemadhi kata mana chupni 4. Bwana odonjo mane mere bich gi thuon igeng'e mara 6 bwana mochako ting' nyaka more kibede. Kiwuok kode bwana kichopo kode oko kacha. Koro dwa winjoru kaka ji dhi ot. King'ise ni mondo kowi ot in gimoro nyalo kata mana dhi chamie ot. Bwana totamre bwana wacho ni mano oyuma moko dwar. Kendo uchwanyoru mine ka koro kendo wuok mager bwana maduok ni nyaka moro manoso e kibeti cha bwana. Kaw kongi go. Para matin no kadwa. Nyasaye nomiyo nyiri pawa mang'eny ahinya to. Into nomigi pawa. Bwana kaito Nyasaye nokobedo fair bwana. To kata kinya onego bedi ndeyo nyiri to onego me fair mondo gibigo but kanyo to Nyasaye nokobedo fair nikech iri kaka nodugo miya nyako ber bwana ber jataya to chako dhi omiye kendo gima mit kendo ma ni era muting'o era minundo nyako achiel. Aito odhi chako miye kendo chako wich teko to ge wang' teko kik moko di wiye tek ni onyalo ga kweri ni ok odwari to osemadhi. Mano wich teko mokwongo. Wang' teko en niya samoro inyalo wuonde ni kod import nyako. Ing'e ni ma to onge ma igole mabor ema miyi import. Igole wawach ka ni igole Migori. Biro mera motobowa mochopo. Kichopo bwana tuyudo ni bwana kare dem mi import misetiyogo pesa ni. Kare bwana kare ma en dem bwana dem boy ni maro bwana. Tako wachi wang'e tek ma en norito to mochopo chuth.